mag theta e county ma Siaya kono, like onego bed ni gero kembe adi to magango ma pono ni nyalo ger kambi wati kata kod ranyisi ni nyalo kata ger kambi mano kata mara kata nyalo bedo kata mano mara pono no rabolo to county ma Siaya pono no onge kata ngama pidho rabolo. Ang'o monego bed ni kete ong'ala manyime e kinde migero kata kambi makamano kata kembe makamage county ma Siaya kono? Gima danga wach ni Siaya County wan county ma Nyasaye ohero kabisa kendo wan gi mwandu mang'eny. Siaya County wan gi minerals mopogre opogre, wan gi gold, wan nyaka gi gima iluongo ni iron ore. So gima anyalo kwayo en ni migao mar sirkal mopogre opogre kaka Kenya National Bureau of Statistics, jok moko madil gi ng'eyo mwandu mantie buologi onego bed ni konyo county government mondo bed gi data, then county government through migao mar governor romo gi jo ohala cha onego bed ni nyisogi ni ma e gima Siaya nyalo timo, nikech sani kuma wasechopo mondo wa compete e piny, mondo wa compete gi the world, nyaka watim ohala mitimo kinyasani. To ohala mitimo kanyasani nyaka wabed gi gima iluongo ni data. So gima temo wacho ni industrial park no kako se yawe no, migao mopogre opogre mar sirkal kod jo ohala nyaka ti kumoro achiel mondo ging'e ni future mar Siaya dhi nade. Malaka ntiere kumi kae pod watwako tudore kod weche gi mag gero kembe mag theth ma bende timore e counties mopogore opogore. Wang'e ni nyaka sani koro chenro to ero oseket piny mar mondo mi